Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakuramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pile kawuono ni endi wachak wachopo ka kendo wan Benelux mana kaka ing'eyo ga endo ka endi ema kidware chiemo mong'ith maber kabisa pi modho soda moro nyagiri moro matin manyalo wilo pachi ibiro Benelux kendo en gi kar parking maber kabisa. Inyalo penjo jok mosebiro kaka Steve Ojanam biro koni ni opak gache maonge gimoro amora ma osechapo nyaka nobed ka lam pok oywak. Kawuono wan kaendi gi Steve Ojanam kaka nasewacho endo. Steve Ojanam en jangolo ma bende osechwadore e wang' piny ka kendo be ji ong'eyo kabisa. Kawuono wakele mondo mi be uwinje koya kuome. Unajua nimefanya kazi na Steve Ojanam na mara nyingi huwa anazungumza kwa Swahili ama Kiingereza. Sijui leo kama ataweza labda kuzungumza kwa Kiluo, lakini ako hapa labda atatuambia. Steve Ojanam, karibu sana. Pole kwa janta. Ulikuwa mbali ikabidi ukuje na gari yako hadi umefika hapa. Koro mosi jo piny. Erokamano ne johera Steve Ojanam duto. Johera mag LTN kachiel gi Omari Nash. Amosu kamoro amora ma untie. Nigi weakness matin like isetambua lakini kwanza shemo hakuna shida magi jok mosomo ingene jo LTN gin jo mosomo kore yudo ka jo Kiswahili ni ka problem rere ga chiel ya ni jok mosebedo machiegni koda maybe ka in wasetiyo kodi yeni ajok ga mang'eny sana sini sasa ma wacho dholuo iboyudo ka ni jokes e bakoro ng'eng kuoma koro ka chuna gani mondo mi bed official ne kora bed ya ji present mabera uwuoyo kan serious then I'll have to switch languages but no problem. But I'll mix up. Actually, it has been a concern from most of our fans. They are complaining that sometimes we should be mixing, because nowadays we are growing and maybe we have a lot of fans from maybe different parts of the country. I think on the other side it's advantageous because not only Luos wanted to follow, and maybe our music is done in Luo language. Maybe to maintain that originality or culture, Yeah. But it doesn't mean that we don't have fans from abroad, various ethnic groups and societies. So it's better to mix. Koro Steve Ojanam, people are here. Kendo gidwa winyo mathoth kotenore gi Steve Ojanam mwenyewe. Isebede industry ni endi. Sometimes ibiro to seche moko be umbilal matin tichak iduogo. So people are wondering. To kapo kwa mano kungi konji ni who is Steve Ojanam now? My name is Stephen Ochieng. Stephen Ochieng. Born and raised in the beautiful lands of Ugenya, Siaya County. Wachane lad, ko beautiful nyakane America Pride Lands, land of talent. Siaya County, Siaya de lo Migori yao. Kado adonjo dini sani siasa kamitera loke yoda. Okay, beautiful lads of Ninga makuru ngere matum and Steve Ojanam. Steve Ojanam. I am a father, a husband, and that's me. I think that's a good introduction. Yeah, okay. In short, you want to tell these people ni in married. Ngama maybe or lapdog and on kumoro. Meko kemedo to sawa lakini mika initie. Kuri inyalo meto. Yeni ya. Jaba moro no puonja ga pili ya gimoro kikikwer gani ando kanya timo gima kama hindi. Ijachopo kodi kama koro. Kuon koro wangi to piloge mani machiegni. Koro yero ni modh pi ni res ngimani ama isungre so Koro ingama ni kanyo ngema ber ni Steve Ojanam nigi ng'ato. But kopo ni need nyalo arise to unyalo negotiate. Maybe. Gisane, what do we career mar music? How has it been? Ni chake gi kanye and
How has it been progressing until now we have Steve Ojana? My music career, let me say it hasn't been easy at all. At the beginning, it was so hard. It was really, really hard. And I joined when I was, let me say, a teenager. By then. Yeah. You are so young. Very young. And you know, I was all blank about music. I knew nothing. So I was just being guided. You need to do this. This is what to do, you know. So throughout the journey, I have learned a lot. And for now, this is the time that I feel like I'm now a complete person, yeah. Because at least now I understand most of the things in industry. Yeah. And back then, I think nobedo kodanyaka makechma, I quitted music some time back. Me where? Now where? Totally now where? Mabedo 1.5 years out of music industry. Mo kadua winjo game mara to do with the music. Sorry for the interruption. Let me just hang up this. Yeah, sorry. Koro. Yeah. Koro. Kane did so many things ma okanyal disclose to public. Manemio I decided I took a decision mark quitting music. But no take sana. No chopo kumane no ni adi lose gima duong moloyo gima lao. Yeah. You know. So sikutaka kupoteza your guide in life. I decided to quit music. I went home. I recollected myself. So after considering so many things and concern from very good surrounding people, that's when we decided that no, quitting can never be an option for you. And so many people came. They were concerned. They were like, this is not a talent worth letting just to drown like that, you know. So you got to come back, Steve. Now before we start talking about maybe you quitting music, yes, we have to know how you started. Before you quit, there is a point that you began and then you are progressing until you are somewhere before you decided to do I get you now. My music career started back in 2014 when I was still in school in 2014, Ugenya High School by then. And I remember so well, I was so passionate about music. I had that passion and I really enjoyed whenever it's played. Nikipita mali nipatiwa anacheza I feel to be part of this. And back in school pia nilikuwa nafanya music in school choir, you know. So hii ya Ohangala pia ilianza tu then kwa tukifunga shule. Natoka tunaenda mahali watu wana perform and I had a friend of mine. That time already in NOC you the job a band Machielo Mar Utiena Loka. Yeah, Utiena Loka. Ilungenia Manteramu. So this guy was a very, very close friend of mine. Usipa Maraj. Kono kana odhika chato. Anibe anige interest kuneni bwana wadhi. And we ended up being signed up wote. So inamaanisha kuwa mlianza kwa Utiena Aloka. We were there until 2015. Tukatoka tena na yeye. So venye mliingia wawili nilimpata tukaingia then. You know, I was so passionate about this and I told him at point, my friend, I think gini wanya ati mekiwa namo kwa dhika ta ire jaduong. Yes. Ngisa ni da story ni okadiwa ni fadheonge. Koro waligi wadu watemo. Wadu wa papani wasoe wadu wasoe mo kwa ma okongeo ngege mawaje mo kwa kono jaduong. Yeah, but ngeni jaduong ne ngi team maduong sana. Jaduong ne nyapango kata jobs adek to fix team ne chama rom. Wengine wanaenda huku, wengine huku. But ilikuwa inatusaidia because no
ukipangwa place nyingine enda kupe ile chance ya kuimba. Ndio inakusaidia unapata unapata hiyo platform. Yeah, unapata platform nyingine poa sana. Corona ngeni kata ko wuok kacha. To ngegi mwanya lawe ni ohinye sana nikech team cheduma by that time jomoko bedo nyake bench. Jodi this time na bench huyu anaenda. So mimi most of the time na ilikuwa tu nikifunga shule ndio narudi na naingia kwa squad sasa. So inamaanisha kuwa wakati ulikuwa unaanza music you are still schooling. So inamaanisha kuwa hata mzazi yako kujua. Actually yamejua. Eroge ile tie bande rokakora seuo kama ane form for yakala ai ingo inafanya nini hapa. Niliko huko some 2 years ago. Okay. Yeah. Jakora kaka winjona podwan ka indi gi Steve Janam. Steve en jago mabendi ogolo videos malera ahinya chien kacha endo. Osiepo Ture Jawaya. Osiepa jama chilongo na Still Doctor. Yeah, Still Doctor. Osiep Still Doctor. Mano de bedio Ture ma chapino oningo bikone. Nani? O Ture Jawaya. Oningo bi actually ben mimi nenoga. Nyakora mogi wadwa nwage ngato kanyo no endo. Wewe winji lendo matin kwa ng'iyo go ngato. Ai. Mire mabitoka ne ok nyal donje. Mondo yud lemo ber kod evangelist mikwanga kaka skiza tune mari. D-Star, abora chela Rio Star, abiri abora ngwen hash. Kawuno utego nege ceiling board, Utego kawuno nege tile, nige chalama Nyasaye. Uteni, usuni kod LTN, Luo Trending Nation. Yes, nyakora moge machiegni kendo mapoden LTN ne wawinjo lendo kacha, lendo mopogore ing'e maber kabisa ni koponi in gi giri moro midwa no lande tibiro e LTN Luo Trending Nation nikech ka eminyenyo emopolo. Podwan ka indi gi Steve Janam. Steve ne podi leronwa kacha. Oyud law. Kori penji. Law ne wadako dai yode ni ka chalo oye modake oduono ko makigombo ni romo gi wuono. Koro kana sewuok kacha en koro lawnyo do kokuro kati kode. Koro chiemo moro kabe gane tie dok mo mane mama na erotigo kamanyo gikeno ot peksen. Kendo ni tengo everywhere. Koro pokora doge lawe. Ai. Tiramos Otiena loka. Lawne timo. Tema ng'weyo daka. Koro vale kama le koto chako goya mokuongo. Mano isitieko shule ko senga mapodo dhi chuo. Ane form 4. Ine form 4. Koro gini yangore ka ine form 4. Gini yangore ni akono na sea chon. But koro reality. Yeah. Gidugo ging'e maler ni jamani to kamano jamani goga thum. Mano koro adier dugo yangore. Koro chopo koro Kenya pando. Koro LTN moro dugo los matino dukanyo madier ing'ere. Koro podi en lweny nikech janyuol no be ing'e ni abedo raised the family ma jolamo sana. Yeah. From great grandparents kabiro kamano nyaka janyuol. Yeah. Koro thumni gari donje thumni wuok kanye. Yeah. Though baba to ne kumye tich matek. I think ni be noyudo kosechopo ata let me say retirement age. Keche anachalo by the way achalo nyathi ma hawe keche abedo conceived so late. Yeah. Kajo kosebedo jomadongo. Yeah, I was conceived when my mom was 55 years old. Wow. Past menopause age mo wacho no. Koro ngamani wadongo ka walo wenyo go koro maber. Yeah. Koro ne en mama. Made. En makoro oywa kone tiywa kocha. Koro made makoro ramo ni to bedo nade. Thumni wuok kanye. Ere kuma thum wuoke. Nyathi nang'o miremo makoro keti donje thum. Koro ngeni sechegi koro waloso band. Wasewuok koro kuchacha gi jama na cha. Wan ji ediwa. Are. Koro wabiro loso bande gweng ka. Band maloso ni very thum. Wachako band gi pesa mano chulo ono e tije makoro wuogo kuchaka. Koro kawayudo matin ngani bengeni en ja boda sechegi ogoyo ngware. Koro na be moyudo chochoko ambe kimia pocket money ku
okatigo. Yeah. Okati kata gi pocket money ni. Yes. Pocket money ni pod aduogo akawe achoke mondo mi Yeah. akete kete investment e band kai. Okungo nyiewo bul molos gi pien dhiang' cha. Makacha ne by the way ochako ka wagoyo traditional angala weri gi makora wagoyo sani manyi nini wan wagoyo bul ipamo gi nini cha tigo bul piny to jiwer because man is the foundation mane wago nyaka e band mane wan teacher acha be na ochako kacha koro kacha monogo koro kai makoro wabire koro wachako gi bunde mokareyo to wamedo gi kubni mudhi e shoto go kube shogi onge gidere talent choma ka wanoko kanyo to godhiambo kama wabe wapango bunde wago oko kanyo koro wamuke jibe kalo jibe ochako duogo chako nyaka bando wanoni sihingwa band sihingwa elfu yani sihingwa manyiso ni en gir fu onge kama dhi anyalo paro ambende kana loso kana chako brand na chako ne ujinga koro jidede ne ka ujinga sana makata kata ka ndala ko chendo tine kwa choko gik moko ni waloso ujinga FM achine bwana matu ujinga ma ujinga koro jino chako ugenye kuchafuo giluongo ni sihingwa koro gibedo sihingwa band but ne ko demoralize wa tulijaribu sana makoro chopo kama koro e gweng kacho ngeni to ka in gi function ni moro ma kata ko koduong kamano function ni moro matin ma inyalo dwaro to band ni ma nyalo korido kan tie liel wadhi miwa kata 500 han owakilisha un tekni uronyo kacha we entertain ji koro no chopo kama e gweng kae wahite village koro ngeni tie band moro ma kama mutingo jalo ma kama jogi koro wachoko understand koro ochopo kumong'eni ya warango ni gwengwa ni koro seng'ewa to koseng'ewa e gweng kaendi to apani sani wanya choko kata fans moko matin mabi koro kane chigiga chieng Christmas ama tarik achiel to wadhi e center wa Malege kakacha to ntika ka wajwayo kamoro gi jewel ni kamae ama gi par wan wago nini wani kae to koro get tekni ni gi pesa bede uchoko bul omede gi kanyo to koro idoga koro nini mae gwengi be nyasaye ber samoni ngato chulo kata thao kwa dhi kacha iduka ji moso gi 10 20 pa korego at the end of it wan kada 3,000 koro adek ni ma wachamo to wan wa kele investment e bul koro bul ni to be thank God ne wan gi lony more lose makoro wan ne wang'iyo mana pien gi chuma miwinyo cha to watuongo gi wegi koro kata iduka koro wan gi bunde gi te yaja koro wagoya kacha korigo bul gi to wer maonge kata microphone lakini ni winjo gima wero mana apani mana be momiyo duonda duonga koro kama ne wago chenye ne kibiro to kadin gi 10 yen nyithindo girango kama de gidhi ne wachoko samo walware maber mabe bene wayuta maber kacha ma ginunya choko kata 5,000 at 510 gi Christmas ne wayude at times kacha ne ber at times we get 20 30 okay to wanasa group koro wapogore makamano koro gima dwana ng'e e samu wer ni nuwer wende nyachon Ulene majano yunde the better time na wero wende nani sana wangala machona nena aloka duoro dialo magajo mane chon mogo koro nini manya loki kina Waira bundo tepi miloko panga manyande wagiloka ya giloka rasira Wiki kendo nyara dengo manotikao igla gitunge como que va you know and then at that time kanye manela ende thumbe moko ma nitie kata moko mini wero gaira mugi mar ramugi dance kotogora bondo nyugo go sliding gaira moro de lomba play wero ni ya
Ni wang'e dongo nindo chono yeyo makuongo kongolo. Oyeyo watolo kuongolo. Todoko kwero nyithinde ni ae. Nyithi wang'e ni nene kitanda ka. There are hilarious songs by there. And at times, before that music, I got away. No, you're very made that. So, all this time, what the process? What do go? Koro, Tiamoro, Oberanya said, be any jikabe. It don't can't go. Apa, you said, but what's the coming Angela di rumah? Very good koro masani wago. Yan sani Steve Janam, Jungiani, Mr. Slowbits. Rumah di mus, lema. Kori mi loki enjoy ma. Macane nama kamera. Ibiro to bur kende mana ye kaje. Coba jaga kamu cungo to bene ya. Ne wajuai kaje koro sepung. Koro buro o wanya kawan jo mo bira jaga. Ngawe ni uru tens go malubu no go ko kata modi kata jio donjo no koro ngeri ko. Koro buru ni Tia moro jama moro ma ja pesa sana millionaire karubiro ka Obire buru ni no dok holidays dala ge nyithinde to gicha no landore sana ma nyithindo ma igwenge ngani bwana wanto kauno tarika 25 wadhi miel aman tekle mano koro friend na chan kicheni manin leader wa aman tekle koro kamani no landre ma kichopo legega aman tikli koro jokare obe kanyi tinde obire gweng to donje mix ma nyithi gweng wadhi mielo aman tikli koro ni be woro ni aman tikli ni en ngachalo na wadhi ane aman tikli ni koro Germany by the way en gi company mare construction both roads and buildings iluonge ni Oris and Sons Contractors koro Oris no bire show Oris tarika chiel koro Oris ni asechoge ga mang'eny thome origo veri kora nene is a great guy koro Oris no biro to dhi chungo chien kamoro koro ido kaka wale tishe gini di ngeni anto kana mano to have timore nyaka sani by the way nikianza kuimba the only point I get to platform with my microphone kura chako wer I mean business na chapa job sasa I know ana seguto kore so he came and he saw how passionate I was and you know koro Germany kane shot de kama ito luonga anti kama no chung koro buru change engwe ka break matin to rif luonga to kuona ne my friend akia ite kia wakiare ilunga ni Oris nyinga magwen kai no kuku kiny be manya idala sari go kinyi umari jamano kaka no biro na beda ni chuny ma bedo ng'ama riek kama kata ni Nyasaye ko puonjere koda ne Dawito hapa kacha because gi an jangla mane wese ni buru na lero moloy kare Germany ne pimo wi wato ngani milione kani ne pimo yo koro kagi kiny sari go kinyi they manota mimi you keep time tukielewana na wewe ile saa moja niyo saa moja ange ibiro wacho walenga nitigi makano ka nyang'eyo well sariyo mano wacho no oyuda igede kapod nindo tichiwe ni kijana moro biro manyi kae kochiew to idoni ando ibiro ba karibu kori ngeni an be kachopo ka abuok jamani an be ngeni nyoro nyanena nena ka jamo moro mabendo kalo kae ndito kachopo ya paki mabwana ni mondi BMW ni ka to karan kanye to mabe jamacha ma kori ngeni abe chunya mayewa cha kaber be Nyasaye bero timo abed koro wuoyo to Oris kona ne kijana in gi talent out of kata kuma nyuntieno that group in gi talent serious talent madwaro mana ng'ato manyalo support to mondo mi iwuogi tan kaka Oris ananyalo fandi mondo mi temango iwuogi imanyi yore mamanyo chieng' moro kata kifaidi ka bokonyo kari koro ko wuoyo kama tingeni akone ento jatelo ma anto ero koro na kamani watimo nang to kona niya adwa dhi Nairobi adhi manyo ud Phoebe kase manye tachule tuluongi inibi koro irita kase dhi kanye adhi Nairobi koro Oris ni ochako penja okwa namba na simu iduka simu manana go be no se kwale thum ka wer molal
ochako wena tao kae ni bwana dimani simu moro ma kirigo makoro kama nyita yu tayudi koro kona nto giteka timoni anadwa ni timu na mana favor chiel kende penye ni favor mane ba ngasa ni mama na wachando rego sana koro an kidhiwer ti make sure ni wende midhi golo ko katibiro mana gi wenda di abo chulo gite lakini iwer na mama na iseni mano Yesu wakuoma koro gona mbaka mama nigi tan be yudo ka story ja ite same kaka an be adongo ko koro mobiro record go thum moro manyo meme na en min Oris ya koro Oris ko biro Nairobi to in podi andala koro en mukungu biro duogo Nairobi koro okeli day koro ko biro Nairobi ka endi to omanyo ud Phoebe do ka ud Phoebe ni US that was 2019 January jomo kiparo maler ud Phoebe ne onge Kenya then oyudo wadgi ud Phoebe koro ma Elvis original koro kai mo bede connected to gocho na tungisa ni ayudo kama koro nyalo timango inyalo gole wene koro bi koro wano biro ni obiro record to wado kanye udok dala to pacha mo be kona ni bwana opportunity biro kama in ka kinyono Nairobi no tema sechego ambe anigima boys kama kora say romo ga thum kama ji amini go mingene ngane nyalo timo anigima boys adi ma mwan mage to kanyono tanyono go kora mane kuma koro wuoke go ture jawaya akore ni boyra moro luoga kala de record to anto onge ngama digo ne pieno we winje bo peje de manyiso ne oture ya go dala ajamano stoche to kore ndo mare koro bor oture by the way what ushanga sana why we are that close is somebody that wasegwaro tumetoka mbali so we came with him together and the other guy there's this drumist mabene no siepwa korona kwa nyalo we ne be ilonge ni daddy koro wabiro Nairobi and obiro kwa wamire moral le bwana dongin gi wat ne sijani gi season na Nairobi oben gi season ne moro Nairobi ngatu ngatu manyo wat ne jaba cha benie gi wat ne moro makanyo to kange malera man dandora koro waminyiero wabiro record day 1 oture odhir season ne kayole abe adonjo ka season na laki sama jama cha dombe koro dhir wat ne dandora after 5 minutes after gimo 30 minutes kama to duogo kwa riba Jokodar. Koro what record then ne puka pick up ngeti okinya neno Nairobi okinya donjo ti pick you the shows itimo gigeni at the same time koro man record for the very first time tonoko chandi anabiro ka chiek cho I was just perfect koro kadonjo to Elvis kuonga ngusha ni jiere ura mago collabo kode and it was just sensational kanyima kuro nieno gono to nyamwelo loe ndio hiyo lavi ndio hiyo nyomeme ndio so it was bwana nyathi moronika jama chawerma jama muru biro kama rachi lo Steve koro aido ka koro tek Nairobi ka kama menyiso ni collabo mugo gi Elvis chamacha ne the mane first song ane the very first song koro obedo matek Nairobi kan keche amua wuoyo gi Oris cha Oris chungisani bwana dala to kane kudok udhi ketho talent ni gimatimuru wachulu single room moro laki samaka first 2 month dweche modongo koro upambana nyaka nubed joma koro tegno makila ng'ato nyalo pango ode koro kanye mwachaki koro wane Nairobi ka koro katich teko mari ayuwuotho katikalo kata na dandora ka umera kikale bamoro jigo thumbi to kigombo kata ni ng'ato ng'isi ni ya jama mawere jaija dikeje sechego in kata gilawa chielo masama inendo chai ka kori moya to ka kiny piny oruto idoke and then you already a star my friend it's a challenge nikeche ko kai ji wacho ni to koro jama ne en kana gilawa chielo en kana it was isibido starto gine nyalo onge sina chochote aonge gimoro amora koro diere no oture be time bedo mateko na kone aba antinge ni pok wasetol Nairobi ka koro wanya manyo bands machielo ma jok mo 3D nigi nini kae
watim wait ka chiemo maro ni obedo motegno kore kwa dhi mbele kwa dhi mbele koro kae mapani kae mothure lande nyake bande kevo makawili nikech an ang'eyo Uthure ka en ka kevo yeah koro mane kama lande ka kevo but all in mind there was home ma onge kaka no nyalo you get it ya iwacho ni ati inyalo mana dhi manyo ko but yeah. kise menyo yudo tidok da home yeah. is the best koro diere kanyo be mane koro challenges be bedo otek and I was just that time watching you then that time apani I was not just lucky enough mondo mi ayud jok makoro obiro makoro nyene jok ma immediate makoro makobedi koro mas strong cha wadhi kecha remember Uris did his part maber notimo maber sana nikasonga so it was me against the world yeah and no se keli uketi level moro so you are to pick from there koro kai you have responsibilities magi won sechegi you don't have anything kata ko missiono kata jawa yonge go koro shobe natimo matin tin kachiel kama ariyo kayudo so it reach a time makuro challenges no bedo mang'eng ma tema wachacha so I quitted and I went relax koro kai makoro yecho gani nyasaye be biro mane sande koro jama moro duogo winjo story na kai gisongo suga dai no makatu wacho na weto makwe ma waomo kome kama still doctor bire still doctor koro biro ka to biro ko ido katichio nikech koro koma ka ng'ata achiel ka koro gibiro koro anigi aseng'eji anigi Kano Association is a group of my friends mabe gidak diaspora led by Zak Kapela Zak yeah the chairman kanigi support mara jimangeng sana koro kora ido ka anya timu gigena mayot koro kana giduoka kore thum taido ka koranja nao kore nyalo flow then kuacha hizo pia gik mane chanda ka ni mokone pokalan kora I've learned them. Remember I joined music ana kia kata ni anga nego be ni bedo gi YouTube channel thum an tegri thum gi winjo amor malich anan kanyo mo kangi kata ni niketi gi miluongo ni copyright anange ni bora ni hit kuri nyalo luongi shoma igo shoji neni yes nyakora mo kaka winjo kanyo no endo pod wan ka endi Benelux iluongo ne Benelux launch Greenspan Mall ingama manyo wa ibira Benelux iluongo ne Benelux launch kanye ma wantiere mwanyonore haneno shiko nya Kisumu ka comment gi kacha endo shiko wan Benelux aneno kupenjo ne umari un kanye wan Benelux ka endi kidonjo penja ni eri umari gene kati nyalo bire side mar pool kumigo e pool ni endi tiyudo maber kabisa koro shiko nya Kisumu mana nene kaya chendo owacho ni en winjo mos ka wan gi Steve Ojanam nyakore mo kaka winjo no pod wan kae gi Steve Ojanam ing'ama dwa winjo story kae ndi mwago e mbaka malach wawuo mos imbende penjo moko ma samoro nyalo gombo penjo Steve Ojanam no chako gi kacha chendo ni en is a father is a husband gik mang'eny kacha chamo no chako godo to pod wawinjo story ni endi keti mana LTN ka endi mbaka mayom sigana mamako chunyi wadhi mbele koro kaduogo aidoga koro tich yot kora I'm a matured person I know how to run my things I can handle myself well and I know what to give at what time and how to do it so I think mane kama ni jugo Steve alikuwa poa alafu tena akuja akapotea tena but now kuro kendo so that's what really happened koro safari ni mane okosebedo mayot menyiso ni en gi gode to gi holne nti samoro ridore samoro to nyaka kore but most of the time tend to wenye
Koro saristi jana. Yes. Isechopo kuma koro wantiere ni kendo ing'ama sani koro band ni otegno. Yeah. Isegolo albums adika mo? Ariyo. Isegolo albums ariyo. Album mokwongo mane abedo introduced go e pap cha. Yeah. Then na hii nilirudi nayo. Ukatoa kwa Wood Phoebe. Nikatoa kwa Wood Phoebe. Nitie gik moko nodo penyi matin. Yes. Like ka Elvis Wood Phoebe. Biro ka nitie samoro ma ji wacho ni ng'ane keno otimore gi thuma nade ng'ane obudho gi thuma kidhi ka Wood Phoebe ma Wood Phoebe mwenyewe Bazu baba yao barikiwa be yudo ka samoro nitie jok moko man gi issues mang'eny aneno ka nyako do jasubo ywagore keno miye thumbi adi moko dong ji oseywagore mang'eny in e field mar music be nitie ng'ama oselal gi video ni moro kata otamore audio kata delay whatever I can say in music industry ni producers kakiwinjo ni producers te gin fundi maloso thum to tek ni ka ng'ato oseluongi ni fundi I don't know kiyudo point na ayudi maber fundi onge fundi moriere kama yeah unless pokonyuol fundi maloso thum yeah but what I do Mani ngeni wuyo ni nyako thure mabende Germany mipako chembo loso thum. Knows. Aino fundi maloso thum ba, is producer. Fundi na fundi kada bena fundi apani maonge ni fundi achiel to chiemo wan wayude en tanya bedo ng'ama ber. Fundi matamos. Fundi matamos onge by the way. To kabo ayudare to bobedo ng'ama riere nikech en achiel lakini moko gi. Fundi matamos onge. Onge. Fundi onge moriere. Fundi. In short, wawacho kwang'iyo kamera ni onge producers ma straightforward. Akiwacho ni straightforward ngeni koro okwangeni not straightforward ne ya. Producer jame bade. We keto ni title bagi onge go mari. Ok me bade. Onge I think they don't deliver. No, they simply don't deliver on time. No, gimetemo wacho en mano wuok ni gi kizungu mamet. Ko kikete gi dholuo to ucha kuwuok ni marach. Wacho ni they are not straightforward. Wacho ni gino gi dholuo. Producers okango kikiket na straightforward ket gino gi dholuo. Onge producer ma weche ne orieyo tera. The same. Okay, koro. Ngama ni kanyo magolo wer ng'e ni producers jo gima kamana. Koro gima timore ni ya. Bedei neno fundi. Nitie ma nyalo kawo gi lawi 2 days. Nitie ma nyaka 1 week. Yeah. Nitie ma nyaka koto mana. Nitie ma be koro nyalo badho ajalo wera to lawo to koro taweni. Chal gi fundi redi. Ajali. Nitie ma koro be ajali koro ko chopeni. Ma to koro weni mana Nyasaye tipoka o deliver. Actually kata an nitie thembe ga molos for 2 years. But I was very patient with them, very patient. Mano studio. Okay. Album na mara maduogo goni. Gitieko 2 years. Ka Wood Phoebe. Kiloso okay. 2 years. Like you be wacho ke manega ne 2 years. Kiloso okay. Yani iduogi keto. I don't get wuotho kuome maber. 2 years. 2 years. 2 years and I was very patient. I think he can confirm ni onge chiema na kele kata koro maandamano na ne ya jaba ya goro to kata goro gi boda inya and that's what I do. But you also need 2 years. 2 years, yeah, 2 years. I recorded them back in October 2021. Otieki 2023. But it go Karisenia ya. Take it 2 years. But I think nigi odhenya kanini ali. Unajua alitoka pia kaenda nini akarudi so. Yeah, zilimaliza 2 years ndio nikazipata. But donge para ni manyalo chapo ng'ato wawacho ni loso thum kasto idwa timo ne kata mana launching mini launching moro matin. Unaona? Koro wacho ni nyaka sani. An artist makohero ga chiwo date ni day makamago le thum. Kapok ayudo thum no mama ke lweta kama. Nikech ang'eyo. Ibiro wacho ni ya I release no thum next month 13th. Thum ilito next month no biro next year ba. Onge gimi biro ngiso fans. And then remember
everything mingiso fans gi. They are our clients, so gin gikawe with a lot of concern and seriousness. Yeah. Once I say promise fans gakai Korea LTN kai ni oya next month 13th we have something new. Alafu nikose kuweka. Gibro kawi ni okinsiri. Oh machanga majok walo mangeng. Machanga mawalo. Nitinga modhi onde konyaka gine reminder. Oketo nyaka alama chiengno kata ka ne tich. Tlonde mga go chino. Oh Stephen go bedi. Kawuono ya. Kon ngan ka gino duogo leo. They are gibedo disappointed moloi. Remember? So far, by the way, my humble plea to all producers, including including that so-called Ture engineer, my dear friend. Yeah. Ture, what Phoebe? Elvis, Neb, all producer, my humble plea. Ne, heri karo kata giatist maduong. Emi delay getome. We delay ge marap coming. Marap coming. Hinye mangeng. Keche ineno mari. Ngatoka ni Stevo kuka pando hawache kamera. Ne okanya resources na mana ko kata mwando na. Okanyal roma elo so tum gi quality madwaro ma goal kila kitu madwaro. Ngiso ni I rely on other people's support to give out my best. You get it? Yeah. Maybe I've struggled enough to get my audio done on time and I've paid. Yeah. Okapar kendi studio man gigo pe anachulo ga kitaka puka biro yote do your work. So aduga wiso Umari niya Umari tumoro ta record ka indi then tuma bera Mondi yudu muli kodo koth jarapogi kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Ne baro jen gacha moli Bende nyalo paro moli Nena kwayo gwel Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Are you ready? By the way, be ready for 2 years. If I'm not 2 years, I say, "Tu mano pokurumo." Kana pesa no. You are not as serious. Tu mano pokurumo. Kana. Kuringani. By the ntinya ka time awachi ni pesa man goro mochulo kata tumbari yokende kata chiel because remember we also have other responsibilities to tackle. Yeah. Korosa mo pesa mudong kata manyalo konya oro mana tumedi. Achia. Adua kwa konya go kata simu kumusipa morani ba. Ani gitumbe dek man ready beyo. Tasayudo pesa mora mo tumedi. Achia. Ikonya nango. Obeka ngwa chimya lawero yani tume chiele pesa di. Oye ngiseni 10,000. Tin gi 10 koro idwaro 20. Odonje simu ne. Yo. Go get your stuff done. So you can imagine going to studio with all that trust mangacho mimu winji nikech remember ninga masaponi ukeni wati ni bwana ne pesa neno be ni gitich moro lakini oneno ni let me support samoro sago ne nyaka jomoko mbaka ni bwana nti kijana moro ka pijiro adwa no makal weta odhi golo to moro pa ne kok joma ni to joma ni ta juma cha tuwe juma chenke change no record the other week koni ngani to mana they record jama ni duogo ito to many 2 years ba gigiwa magwangla mikonyo ngeza morongo mo konyo seto koro pokami Dede nitie jama manochwanyare koda matek sana. Jama jalomia pesa na go picha. Siku hizi sifanyangi ujinga niliacha. Nilikuwa naenda studio before ni record. Igo ya picha kacha microphone cha tap. Studio times, you know, people get excited, Steve. So there is a guy aliona akatext hapo. Hey bro, yalo choga ngoma no. Achoga. Sana bana chogi bwana, mia mana lanji moro kanyo. Jama choro na tao. Sana bwana choga to mno. Koro achoge 2021 we koro jama ni dwari to kode 2 years jama kamera ngani no ko dalo wenyo koro mo koda edini koro kata kaka kawur one live ni poko mano kon man bwana mano kon man yeah mano but he was right. He was very right. I had to refund him his money. I did. Umini choge ise choga ise choge tumonge Tompoki golo tumonge Steve aningisa be mi pesa na idwe prove nade would we be in America what I did akao tawo ne chata adoko ne gisa kwat we watch
I'm sorry gini olew lakini gikone tibiro winja jabal duoko leta ayo story bageng koro itoka ere reaction mar jamani ka thumo koso koro nokodwa apoko wuoyo koda jaga chieng kawuono apa nokun chuth makara gigo bende nodhi ma owe go ma chuo block kata but it's a concern and producers should know. Yeah, they should know. David ni an established artist. Mani gi pesa ne moro ma ko mwanu timo gigene itigo te 2 years. That is it. Remember and inge koro gima kendo rach gi wando koro maro waluonge nyakarambe. Ani bwana jama jenge ni weche huko nito chamo pesa cha. Koro mani maraji gi producers ne kende neno stabilized artist to kendo koro gidhe very fast. I can tell you nitie chiema sereko thumbe nantie mosebudhe studio to chiema donje studio no an kora palo akalo mana pitian le to project chochopo kanye na se record remember I don't want to mention the studio though taido kan tie artist moro kama bende record chiengno jamani record mutieko motim mastering sana momia thumo ago immediately Gin Big 5 koro abelo kumilengo ne mono gin Big 5 What's Big 5? Dong jok ngocho ne dongo no Kardongo kanyo to jidonga te kanyo onge ngama tin koro kanyo to kudwe yie nango kanyo onge ngama tin koro whatever I'm trying to insinuate or to tell my please insinuate so that they may fathom my koro wadonje kizungu marach my producers to ge jo angla makia kizungu ang ne giwinjwa wangala ni uchayo kidi ogawach my producers Okini, I don't respect you. I really respect you guys. Yes. And I think nikatanyaka giesa ni onge producer manyalo chungo wacheni Steve Osetimo ni madharau. Into ngamo kutem na jimadharau. I respect people so much and I think it pende inafanyanga some people take advantage of that because you know after all I respect you, I will not do anything for you. You'll stay calm. But remember in whatever happens we get affected the most. We lose our clients, our supporters, our diehards. Nikicheza moro, remember these people wana jama guni ngato guni simu from me. Let me say USA. Kwambie bwana stay vilal bwana. Poki mimi watu umenyenda kona ni kwa. Indi se record. Akone kona kata sani ba. Gimomi adira mimi yena na lal. Pesa emate marade. Emotama. Pesa mako ya noma. Maka yudo kata sani. Kadi golothon. How much do you need? Only 30,000. Only 30. Ngani samoji kaka mwe medi kite mo chup 15. Kechonge ni ya 30 ni samoro mi. Poki chulo rent. Poki kambe nya kirenge fare etc. Omi 50. Enda ufanye ngoma hata 3 bwana. We need you. We need your music. We want to see you shining. My friend kidi record ma community ko that time mangani you lose. Ingeni obendo bidibedo karen kumentie cha ento kunyalo ngeyo ni producer matemango. Ema go ino. Obibedo veto rango ni bwana. Nyecha is talented lakini oken ngat minyalo trust in any other issue. Ngiso ni koro kata kiduogo nene ya tomcha kora se record korana go. Yani ya. Maja pesa jano chamo koro ida we makoro mapimo. Nikech koro remember ase record audio kora duogo ire ni kora duogo video. Ele kaka audio mana ore to tieko 2 years duogo after 2 years. Mano video 6. Kech audio dakika beach ikao 2 years. Mani ngena kokwande. Audio dakika beach ikao 2 years. Video ma one gi take 1 take 2 take 3 yaka take 16. To nige script. Mano 6. Obiro bedo edited here. Ibro make here. Mudo kibu chak tem gi yes. Koro. Mago baregi baida nyaki so producers kowe balo. Bwana producers. Wajaribu sana basi. Hapo naye wanatuumiza. Kenya wa mangeng. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko kuomi matiende ni onge. Isebe.
ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai, kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende. Nyakore moge kaka neno kanyo no endo ne pod wadhi break matin be samoro ing'e kaka duondwa be samoro tuo koro ne wadwa wachame gigewa moko matin to wachako duogo ng'eni ji be wacho ni koponi ati ne dhi chamo giri moro ng'ato nyalo paro yo moro wamudho mana pi wamadho mana Del Monte soda gik mayom yom timed parni ni kiponi idwa manyo kuminyalo ywe maber gi nyadendi maber kabisa kata gi nyathini moro kata mana gi babau gi mamau ibado inyalo kelo kata mamau out ibiro Benelux iluongo ni Benelux Lounge Greenspan Mall. Steve Ojanam. Yes. Sani wane industry mar music ji yuare ni Bwana Omari is the king. Ng'ane is the king. In kaka jangolo. In waketi kanye. Dibet ni idwa kono joge ne jok magi wacho gok king in masani koritelo koso imbe ntinga mapodi itambua mbele. A very good question. I am a king to my fans. Huh? Yeah. Makasani kuponi okelo kombe ka wacho ni bwana wadwa miyo Luo king of Ohangla. To Steve ne in kanyo. Ikaka kombe no mo se wacho ni bwana gino rumo. Adhi abet pe. Kose miya ng'ato. Gima wacho is very clear. Weri koro ge fans. Omiyo kombe ka Steve kawuono. A simple question. Who will crown you as a king? Is it upon you to crown yourself? Or is it to your fans to crown you as a king? Bwana kogi matini sangawe kizungu. No. Answer me. Okay, wacha ne ya. Maa is the trophy. Yeah, trophy ero. Ma trophy mo miyo Ohangla king. Ng'ama miye fans kusaini won. Okele kaka wuono kane wane interview mar LTN. Yeah. Okel kani bwana ma gine to yin ka samo kel gino yudi. To koro Idhi ka kombe ko sidhi wacho ni Omari manyi kingi mar Ohangla. I said I am a king to my fans. That is it. You know, it doesn't matter how many fans you have. You get it? Those 2-3 guys supporting you, they believe in you. They know you are the best. They see the best potential in you. Why are you directing them to any other person that didn't? Now this is your king. How? The difference we have in music industry as far as music is concerned is that Ochena Mahuma Bay. Atremo wachonia. Kai. Pogro humanity. As far as music is concerned, I have people that believe in me. That is my fans. They see that best potential in me. And every time I am on stage performing to them, you can see the love and the expressions they make from there. You know, we are Niamini. Remember, Katabed Manani, whatever, at least Topangeka, Tiketa Bateka. Wacha, Nane Mengenu Kilura. Omari Oketoshoneka. Takete bataka okabiloro ningechigo chokanyo kwa netakuja I will sing my friend I will sing nikech gimang'eni gima adwa kweri kawuono gimang'eni okadhi go thumno maonge kata ng'atedi believe me okadhi go thumno lilo maonge fans ga me isa okamana na wachi ni kang'ane opange yawa whatever bring him. Any day I will come, I will perform. To be kabi walk stage mo choni koro nikech to be kabi donjo ni koro na luo.
Time na madonjo nitaingia, time na mauo kaka oe gacha. Tutapiga. Okay, samoro okinge gimiwacho. Ngene samoro okinge ngame wacho. Kora penji ni for example. Yes. Wapangu kaka kawuono wan Benelux. Iwinjo? Yes. Opangi Benelux to inda gocho opposite kagino ok nyachapi. Any day. Ibiro donje cho. Ang machapa. Apenji. Inda nigi songs ge, right? Nigi fans ge. Steve Ojanam nigi songs ge. Steve Ojanam is a brand on its own. It has nothing to do with Prince Inda and Malaika. And it doesn't mean that Nikoro ipani jitebro work both them yellow in any Steve Ogojoga. My friend, nitie fan mas Steve Ojanama and Gimurito ga Nairobi and Steve Opango show. Will not sleep. Okbenendo. Bona chirma ingo ni yango ni. Okbenendo. The same thing. Nitie ngoma be do na wo kachane ya. Anda do aneno TV neno no. Kanye modonge. Ewi neno no. Kanye modonge. Tani be nitie fan na mabo samabo change. Wacho ni hao. I say biro kala lakini koro wadhi winja ne. Janabi maten. My friend, I cannot crown any other person as a king as far as I'm still in the game. Why? There are my fans that believe in me. They have their trust that I'm their king. They're seeing me as I am a public figure, a role model. And there are so many upcoming artists that are seeing me up there as their role model. And they want to be like me. Kasing is ogini koro umari king, ukoro gewa lowa gilu umari. I'm not letting them down. Keep on following. I am your king. Mano Steve Ojanam kaka winjo kanyo no endo keep on following. He is your king. Yeah. Chia tugu. Kidwa de kanye. Ne ngama kingo. Ngama ki. Baby ka in gi king ni to mano be mana mari. An kuponi ati ngato chula kata ine mea. An ching no ina king. Ching moki chudo. Yeah. But that is it. You know, we are in everybody in this world. We are here with a purpose. Yeah. Or we have a change to make in community or society. Yeah. And everything happens with its own time. Yeah, exactly. And it's even biblically stated that when the right time comes, I, the Lord, will make it happen. This is the time. It doesn't matter how many fans I have out there. It doesn't matter how many of them are following me. In fact, I have a different mindset. I don't see any profit of having a track or music that will reach million times, yet we leave them with zero impact. Let me reach these few thousands but have a positive impact in their lives. Let them speak that music everywhere they go, whenever they are, in everything they do. Let them see the importance of that. Let it be a blessing into their lives. And that's why unaona napita mali mtu anakuambia ba yalo donge. No. Ichako yalo. Ichako yalo. Cool. In kaka Steve Ojanam. Yes. Generally wawinjo wachagulu under the rest. To pokwa nini ka the live kipongo stadium. Debet ni in gipango mar manyo pete maragulu kose se donje walinga donge wacho ni thumni okunyago e nono nyako bed gagulu pete gima chalo kamano. Koro ngani jomo wacho go emong'e. Koro in wuondwa ni goye gi Nyasaye. Thum agoyo gi my own passion and love for music. Ti lose gango like loso banda gango. Gima loso go band. Kono joge gima loso go band bona we paro gimi dwari yam. Wacho ni yawa. Anto diele mana ne gareyo. Watch. Banda loso gi weche moke dhoga gi. Talk to those bibu ko digite. Kwani nitie chi maseluongi ba winji gimo pogre no mari kawuono to koro lo nyiri duke ka wadhi wapong' sho. Ama chini beke rwako law marapir. Analugi dagi way to end a job. Are we working or not? But is it real? Because ogina gik maji wacho. Why do you have to answer something that you don't know?
Okoro ine kia. Yeah, simple. Apenji. Gisani ndege fuyo nade. Anakia. That is it. Focus on what you know. I know how to sing. Give me a stage. Give me a platform. Support me. That's all. Ne fans gima koro nini kacha again plans mage ma inugo embele kain. I'm working on so many good projects for you people. Songs one Tiago mabe wase record. Wati ko 2 years. Kama gitu kale ka dalili wa 2 years gichiegi ni rumo. Gichiegi rumo. Koro ka gise rumo. Wadu watemo sana kwa team nigi video kanyalore. Yeah. And expect announcement mora matumbe kama nyini anytime from now. Yeah. I just want to announce when I'm confident that I'm now good to go. Kadwa announce couple and inconvenience. Yeah, I want to have them and to see the strategy that I'm going to use on them. You know, I have to strategize marketing, promoting them, and seeing that nikizitoa sahi. After how long tuna nitatoa zingine zitakuwa zimefikia watu. I don't just produce and release like yeah. I plan myself and see with my target, you know. I want to be my own self, you know. I just want to be me, running my pace and to do what's right and what's really needed with my fans and supporters and well-wishers and everybody else, yeah? Everybody else, that's all. Kizunge man malo. Aya. Unjo angla unde kono mana manager Koriembo. Kore kwa winjo ni no transaction should be done by Kene Ngawa. Sani jipodukia manager ni maber. Maybe kaka giyudi and everything. What do you talk Koriembe mondo waneki post? Okikodo kwa sani mondo Koriembe tuwa. My friends, when you go to all my social media platforms, I posted my manager. Chieng mani wa make agreement ne wa the Brayo atoto wadumbeta. Yeah, Brayo atoto. Poko na wachi wanyarinya ka chieng ka uno. And I feel 90 time and I made a manager machielo. I think it's right mondo mie uwe. I'm one person ma kohero. Let me say kelele the social media and etc, because remember nikianza I told you I am a father. And I know that in everything I do, wherever I am, and when I have my boys, my children back there looking at me. Yeah, they are watching. They are watching. Daddy. Hata sahi wakiwa dogo, remember this is they'll want to see one day that mzee alikuwa naishi aje. I just want to give them a good example. I want to lead a good life that they will follow and will make me a proud dad, just like how my dad did to me. That's what I'm trying to do. So I don't see the importance of being a Facebook from today, whatever. No, I handle my things professionally. When we agree, we have a formal agreement. Ntakuja, I express my fans from today. Omari is my manager, and he has the authorities to do transactions on my behalf and to do etc and the roles. You understand? And when I'm adding another manager, pia nitakwambia tu nimemuongeza but juu yeye. I think the point mana medo go manager machielo. Ukienda kwa hiyo post, there is no any other place manandiko ni he is responsible or is allowed to transact on my behalf. You get it? Hiyo niliandikia manager mwenye nilipata wa kwanza Brayo Toto. So any other person that will join wami mana roles mopogore because ngeni an gi manager already. Koro ngiso ni kama edo machielo to ntie gima miya mede. Gik ma medo ne kai ma me. But no. Anto kabo chopo chieng ma wabo neno ni koro gini ok nyal work out. By the haimaanishi ni koro ni Brayo no ni koro ne okwaye ware. Kambi nige magete. Kambi nyaka ji yuare ochalo dak. Koro I'm one person who believe in dialogue. I talk. So and sani wawacho ni Brayo Atoto is still the manager, anasaidiwa na Nyakwarucho. Yeah. Koro Nyakwarucho is not allowed to do any transaction. No,
He's not transacting, but in case you want to reach my management, he's assisted ginya kwaruchuma. Ubendo bro direct to the same protocol mwatigo kai. Okay. Kwa tieko, adwani kao thuoloni mondo koro biwuo gi fans gi manene kachacha endo supporters magi kongeni you are there. My dear fans, my bosses. Yeah. Hi, my kings. my kings. My people that I love so much. I'm very proud of you guys. Because you've made me proud. So many times you've stood with me. You've walked me through thick and thin. We've had an interesting journey with beautiful memories and stories to tell. I'm looking forward for more and more. And I really hope and pray that I don't do things that are against your will or wish. I just pray that I remain positive and the bond that we have she took Wavo strong. I'm available anytime you feel like there is something we should discuss or talk about. Any other advice, financial support, moral support, and any other kind of support, feel free. You are the people that I see as my bosses because I depend on you, my music and career depends on you. Keep on praying for me, I'm praying for you. And God bless you all. Nyakora mawaka kiwinjo kanyono, waduk niero kamana yenya kumbedo kodwa, kaka nwa chako nyaka koro sani. Mani lungo ni Steve Ojana, menyalo dhi kache YouTube mare, Facebook mare, Twitter, Instagram, TikTok. Are you TikToking? I do. I'm on TikTok, Steve Ojana. Kuja to tap. Inyalo manye kache tap the screen cast to share. Yeah. Grab the gifter. This Steve Ojana. Thank you so much. Contact Moke Miogi, but Ginyalo Manu prior to. Before I forget, sorry, before I forget. Yes. There are people, these special people. Yeah. Called TikTokers. They are connecting us to destinies. Yeah. Keep on doing that work. Mimi na waheshimu sana. TikTokers. Na mubarikiwe. Waduoku nuero kamano. TikTokers we uru rio rua enya. Yawa TikTokers pongo stage marja thum to gionge gimoro. TikToker followers to nitie. Umari. No. Umari walan. Wa uo kodi. Ila no. Bedo nigin TikToker. Oben mana fan. And like fun. Any other person. And fun, but kurujo ka feel ne ha. Julia, I'm coming to your point. Let's just verify this to Etieke. Okay. And fun. Oero Steve Ojana, ubiro support Steve Ojana. Personally, I recognize kalure gi promotion mabende otimo na kacha. Yudo ka thum ne o share timo kode challenge jibeget kangen yen tienga makoro bro lo to TikTok ka nikech maybe somewhere ni gi sura moro makoro lo mara ni jo. As much as I have an interesting voice, again, I don't want that to come. Surana to come, but Surana to Kenya Muri. But the world to say, what date you joke when you Surana when you look promoted? Koro Jogi Samagi Biro Kai. Bidoni onge pesa to any butaka. You can't take that for granted. Teach Mangacha Tiukucha. Emakuru do a killing out of Mamilika. Kaka sa launching. No, what should be done? Mano and Mano, you should hail Nejok ma plan for launching and the securities. What's your job? Kone go benigi niti mo launching tineno TikToker, ineno jathum, ineno Mari Nash, Omari nga munge, oben gi fans ge kacha. Ukanyal diro Mari no Mari to kori yongo kata seleng lor kuchacha. Gimabu ko ni ne ya. Ba. Aneno kwa scramble kai kuranga ne we moroma we promoters we jogi nini inyalo kta nini matini seka oktadaka reo omondo jogi nini. I think ni any other person will listen to that they walk out peacefully. Neno ka gini boti morema koro kwanya leno gi mwana ni but because no one cares. Umari in kibiro ta in a support be neno fans gi sami do stage ga gini ni kendo gi mor kodi edo walor to gi mor kodi dance up for 3 hours.
TikTokers, you are doing a good job. I love you guys. Mani koro mede uru push ya yudo ka gine get bwane kono bwane chul mi de kan TikTok. Achul pes dan TikTok. Get mo kabana di. Eget. Umari kon jogi ni an TikTok. Thank you so much. Wano wacha gimuolo. Ibi nyalo wacha gi kaka nene kono no endo. Thank you so much. Wacha kwaro muru kendo next time. Mailungo no mari na chieno je mona mbele. Chiene meneno. To mbele mengo. Emingondo boka. Steve obedo ngapa chiricho. Kata da kungu dini gichake kore kumnyari to podi chwako sitironge. Ada mede nying. Obedi nying maber koro. Iko nani magirich. Ada bede achiel maber ma kitiyo go. Meda. Godia. Umari pakaye wateke wage gunia. See you guys. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.